Achaka mosi ni misawa janeno manomara Kala TV mana kaka nasengo ni kaumolo kanyo sadek abiro duoka kod weche mago manyien mag ng'end weche maikinde mabende wayude weche maket koda mago. Nyinga Nelly Achieng ndine jaloko mara Bella Achieng ibedo koda nyaka giko. Wayudo kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto dichieng' mano makawuono ne otimo limbe gwengego mago Masamburu kama bende ne orado kod kamiti kaachiel kod jokanyono mago mabende wuok e gwenge mago Masamburu kono. Ne gitwak e weche mago mopogore mago mag dongruok kama bende jatend piny Kenya William Ruto ne wacho kata ne osiro kanyo ni obiro dhi nyime kod tiyo gi piny owacho mano Masamburu. Weche maket koda magi ne osir kod jotelo mago mabende ne otene. I just want to assure you that the government of Kenya and my administration will work with you as you journey and bring this sport into a very meaningful space of making sure that it contributes to conservation. I am also very proud to see in our midst children, your own sons and daughters, whom you have brought along to this difficult terrain, so that they too can be mentored, can be trained, can see. This is the spirit. This is the true spirit of family. This is the true spirit of what bring up our children. And I ask every parent to do the same. Over the years, Rhino Charge has funded and raised over 2.7 billion that has supported wildlife, electric fences in the various areas, like we have been told, Aberdare, Mount Kenya, Eburu Forest, Kakamega, and Eastern Mau. And this is a very noble cause. Your Excellency, we want to thank you for your visionary leadership. You have guided us as the Ministry of Tourism and Wildlife. And like you have always told us, we must ensure that communities are at the center of what we are doing. You have enabled us to showcase Kenya. Wayudo kanyo ni giko ne to duond bura mano mar ODM ne jobago rombgi mano maduong' mabende ne gichano mar bago tarik 31 mar dweni. Romono ne opong' kod twak mano mar siro kanyo piny owacho mano mamalo kama bende ne girwako kanyo oganda mamoko mabende wuok e duond buche mamoko kaachiel kod jokanyono mago mag duond bura mar ODM mano pogore kodgi mar mondo mi gichopi kendo giti kanyakla. Jafwambo marwa Justus Adoyo ne oyuoro kendo ikonwa lipot makama. Giko ne to duond buche sanero mar ODM no bago rombginero kao chamane mopodho kao chamane mopodho to kata wadwa Raila mane ochako chamani mane ungo wadwa Raila mane ochako chamani mane ungo chamani nyalo chielo ubinyime kichama koso weyo wabinyime kichama koso weyo. Although we may disagree at times, but our destiny is shared. Kabende Gavana Nyong'o ne olero ni ok gisir piny owacho nieri mano mar UDA ka jogoeko mamofni ne olero ni kata kamano gitimo mano kotende koda dongruok egoeko ma bende giseyudo nyaka ne giriwre kod UDA. We have been talking about whether or not we should support the Ruto government. That is not the issue. The issue is this government doing positive things to our people? Listen, you just saw recently. Ndani imejaa bila mlia ndani, sasa imejaa ndani, imejaa bila mlia ndani, sasa imejaa. Sisi tunaambiwa tuende tushikilie basi kama tandboy huko nje ya basi, tukae juu ya basi. Hiyo tumekataa ama hatujakataa? Kata kamano Mikae Wanga to nore liwetene oganda goeko mabende andi owuok e ODM goeko ni thuolo pod ok olal ginyalo duogo giriwre kendo giti kanyakla. Oganda luo tenika
Mang'ama dong to chiong'ong'o. To wanyiso giniya. Giduoga odi. Kata kamano e kind romo achiel noero mokuom jotelo e kaunti ma Kisumo ni okonene mayot e lwet jopiny. Ka jopiny no kegonegi maliche mokalo ka bende ne gitemo gino maber ka kinde ka masiche machalo mago mag mach omuoche sikunde to nyithindo wito ngimagi. Nowacho ni ka sikul ochopo rang'eny to cases go mago mag wito ngima nyalo bedo matin. Kumekuwa na maafa kule Gilgil, shule ya utumishi, moto imeingia, imeua watoto wetu. Naomba sisi zote tusimame, wale ambao wameketi kwa dakika moja, kwa heshima ya wale watoto ambao wamekufa kwa huo mkasa wa moto. Mungu awakumbuke, aweke mahali pema mbinguni. Na kwa nafasi hiyo pia tunawarai viongozi wetu wa shule. Tumekuwa na maafa kama haya. Serikali ilitoa mwongozo. Kama watoto wanalala katika dormitory ya shule, hasa watoto wadogo, there must be a matron and a mature person sleeping in that dormitory with the children all the time. Ili tukiwa na shida, yeye ndiye anajua escape route, yeye ndiye anajua kufungua mlango haraka, kwa sababu wengi hao watoto wamekufa kwa sababu hawakujua watatorokea wapi. Busiest border crossing in Africa. Ikipitisha mali kwenda in Africa. Ikipitisha mali kwenda kule. Rais Ruto jirani wetu ameamua, na tumeanza kama serikali kutoka Rironi, barabara inajengwa dual carriage, leni 3 upande huu, leni 3 upande huu, leni 3 upande huu. Magari ya kwenda na upande huu, magari ya kwenda Nairobi inapita huku, ya kwenda huku inapita huku, Nairobi inapita huku, ya kwenda huku inapita huku, ili tutoe hizi ajali zimekuwa hapa Muhonje kila wakati, watu wetu wakikufia hapa. Waido kanyo ni jatend migao no mano mar jotije piny owacho Geoffrey Ruku koro to dwaro ni mar mondo mi apise duto te mago mag piny owacho tika immediately ensure the human resource instruments of these other state agencies which have not been onboarded, that those human resource instruments are made available to my ministry, to the office of the Principal Secretary, State Department for Public Service, for immediate onboarding of all these state corporations to the human resource information system, which has been built, which has been made more robust, which at the moment is not prone to any manipulation. This is extremely serious. For the human resource managers who are here and they work with the government agencies, and you know your agency is not onboarded on HRS, make sure in the next 2 months you have done what is required for your institution to be onboarded on HRS. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo.
kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe, tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Ineno Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa. Machiegni pacho ma e odwa wadhi nyime gi doche manyien mag ng'ien weche. Wedo kanyo ni moko kuom jotelo mago mabende wuok e gwenge mago mag Western sani to koro dhiro mar mondo 100 kuomgi obi obed kanyo jalup jatend piny Kenya isachiero ma idhi bagi e pacho kae higa mano mabende birio. Jotelo go ne loso e gwenge go mago malugari kama bende ne gilero kanyo ni gintiere kod jotelo mago mantie gi lony kaachiel kod nyalo mano mar mako kaachiel kod tayo lemo makamano. Bende ne ok girema seyo kanyo jatend piny Kenya mano machon mano dhi rutaya Uhuru Muigai Kenyatta mabende giwacho ni tiyo kod jotelo mago mamoko e thiro telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Hata kama tumeoa msichana kutoka Uganda, katiba inasema yeye ni Mkenya. Akija kuchukua kipande asiulizwe maswali, baba yako ni nani, babu yako ni nani, sijui nini. Apewe kipande, ajiandikishe kupiga kura, ajitayarishe kwa mambo inayokuja mwaka ujao. Sisi ni jamii moja na lazima tuwe pamoja, ndio wenzetu watuheshimu hapo mbeleni, watusaidie. Watu wanachuki, mtu anasema hamna shares, mwingine anasema nyinyi mkikataa Ruto, sisi tunaambia William Ruto karibu hapa kwetu. Na unapoketi kaa na mtoto wetu akiwa deputy wako, tusukume gurudumu ya serikali tuende mbele. Wakati wanakubali tusukume number 2. Mheshimiwa William Ruto alitembea na Uhuru Kenyatta 2 term ili ajifunze jinsi wanajenga serikali, jinsi wanapanga serikali, jinsi ya kutengeneza marafiki. Mwenye wetake nene To bende moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu kae kwedo moko kuom jotelo wetegi mago mabende giwacho ni osebedo kagoyo siasa go mago mag akwede. Wechegi ne giwacho e sach ik moro mabende ne obagi kata ne otimore gwenge mago ma Kadiboka mabende ne otelnegi kod seneta mano ma kaunti ma Kisumu Tom Ojienda mabende ne okwayogi mar mondo mi kik gitem gichik itgi e weche makamago to gichiwre kanyakla e tiyo e twech achiel. Moko kuom josiasa mabende wuok e kaunti ma Kisumu sani koro wuok oko ka kwedo malich mokalo siasa go eko mag dhoudi kod mago mag anyuola mabende sani moko kuom jotelo giwacho ni go e kaunti nero anya to kotelo ne yiero go eko mag 2027. Wang'iru governor who will stand with infrastructure, a governor who will stand with a bursary system that will support our learners, a governor who will ensure the health system works.
one mabruwoyo in the institution mighty kaka Senate, ma wa move Jaramogi Oginga Hospital to level 6 also hospital sani. Mano governor mangiyo weche mag thieth, mangiyo no siptende ma papo nditi, Muhoroni, Kisumu East, Kisumu West, Kisumu Central, and Kadibo. Kabende korka kore Senator Noero Mogwel mar Mikairos Nyamunga to nodhi nyime kod kwayo oganda jokanyanam ni ka giyie to gisir lwedo jatend piny owacho Migosi William Ruto kowacho ni nitiere ber modhuro maber jatend piny owacho Noero osechwalo gwenge kima kaluo. It is only under President Ruto ma joluo nyalo yude konyruok. Kendo Migasi Benadaete bende koro nodhi nyime kod kwayo oganda jokanyanam ni ka giyie to gibed mane tuch achiel. Adwa wacho n'oganda ma joluo ni seche gi wane ndalo manaka wa decide ni wadhi kanye. Jowa mamoko ka an etimo Buru Odinga an ja ODM. Jowa mamoko ka gidwa terowa kanye jothurwa. Wan wantiere tiend Daktari Oburu Odinga. Kabende Migosi tiend Daktari Oburu Odinga. Kabende Migosi Aeteno tiyo kod thuolo maket kod maendi e lando dwaro mare mar biro chung kendo laro kom jumbe Noero mabende Kisumu Central e Kisumu County. Wanyimo mondo wadok chien kora kwa uduto te ni mondo wariwre ariwa an to Kisumu Central ang'eni jaduong' Nyamori ong'e wacho ndalo moko nwapigre kode ndege mano ng'isa ni biro joinwa awuoro kambi sana nyalo wacho their citizens and one thing we have realized on the issue of the IDs, we still have a problem with citizens who come from the border counties, because there was a directive from the president that we have to eliminate the issue of screening, but from the process as it is today, it still looks like the border county citizens are not able to get their documents in time, because there's still a bit of verification that needs to be done, and a lot of documents that are supposed to be produced. Democratic right of voting when we come next year. So we also urge them that when you get the IDs, ensure that you register as a voter to give you an opportunity to make a decision when we come to that. On this issue of the civil registry, not many challenges. They are able to give the birth certificates, for example. If one produces the documents, they are able to go with the birth certificate on the same day. It's a one-day service. So on that end, I think we want to commend the officers and what they are doing. They have a bit of challenges because recently we had the presidential directive to decentralize and to operationalize all sub-counties as civil registries, meaning that we have a shortage of staff and infrastructure. That, as a committee, we'll also be able to look into as we do a budget. Otherwise, generally, on the issue of security, Kisii County, according to the representative of the DCC, is relatively calm, and we'll urge wananchi to continue to keep peace even as we move to the election year. Gikanye madkela giko mar mi weche manyien mago mag ng'end weche. Erokamano kuom rango weche gi bedo kod otieno majaber. Nyinga Nelly Achieng' Ndine, jaloko mara Bella Achieng'. Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School
chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto.